otimore kamora mora miyude Ramogi TV e odhiambo makawuono machiegni e weche manyien mago magang'ich welo. Engeso ni ene mogik mabende ikruok iketo kanyo ne yaw skunde mano kochakore wuok tich mar juma manyien. Kanyakla kod weche mag mabende waluo mano mar penj mabende no landi nyoro mano mar klas 12 pod waluo skunde kanyakla kod jopuonjre mane otimo maber e penjno magi e kin mamoko machiegni. Ogai mar Azimio Raila Odinga oluongo romo gi jopiny wuok tich e pap makam kunji. For the first time after so many years, we have an A in English, which has always been a challenge to our school. Skunde manyanza mane timo maber e higni machon ochier kod duoko maber mar penj KCSE. Kwayo moko biro mang'eny ni koro ukelonwa oduma usekelonwa oduma ndalo mang'eny koro miwauru mogo ma grade 1 ema koro na decide mondo koro akel machine mantie kani. Jaohala marego mogo e kaunti ma Siaya jiwo jopur mondo pidh oduma mang'eny. Machiegni iluongani Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo kabende wechegi iluwo kokale Facebook page marwa kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Bende nyalo chwalonwa ote magi kokalo e laiwa mar ote machuok mano namba no mar 23600 koachako gi weche mago mag somo. Kato doko ni skunde makaluo ne oko timo maber ahinya e duoko mag piny mar jo klas 12 mano gol kod jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu. Nitiere mor kaluore ni giduogo mag skunde makaluo mano timo maber e higni machien. Moko kuom skunde mano timo maber e higni machien kaka Sawagongo, Kanga, Asumbi kod Orero no yudo duoko maber. Jafumo maro Chris Owino kolonwa skunde makaluo mabende no yudo duoko maber. Bang' nindo e lum kuom thuolo mar higni mogwaro, thuondi mag Luo Nyanza e weche mag somo ne ochiew kendo twaro e duoko mag penj ma jo klas 12 mane ogol kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu. E kaunti ma Siaya, sulwe machon e weche mag somo Sawagongo High School ne ogoyo agoggi kaka thuondi mag somo e kaunti no bang' keto minsko mar 9.6 kendo kao lemo mosebedo kao ma kod skund yawuoyi ma Maranda kuom higni buora mokalo. Maranda ne ogoyo badgi piny kendo rwako thuolo mar 2 bang' yudo minsko mar 9.5. Maranda kata kamano pod nigi nyadhi tok yango ne gidhi tero jopuonjre maromo 567 e mbalariany. E kaunti ma Homa Bay, sulwe mag skunde yawuoyi mag Mbita, Kanga, Agoro Sare, Orero Boys kaachiel gi mano mar nyiri mar Asumbi Girls ne orienye kor boche, ranyisi makende ni thuondi gi oduogo e wang'e. Skund yawuoyi ma Orero ochamo nyadhi bang' yudo minsko mar 9.9. Mbita High bende ne otimo maber toke to minsko mar 9.2 e kinde ma Asumbi Girls jopuonjre 5 ne oyudo grade mar A mochung' tir. For the first time after so many years, we have an A in English, which has always been a challenge to our school. We have always been going there, but English has never gotten an A plane. And we are excited about it. We are excited about our results. So far, we are at 10.2. I think so. Alora ma Kisumu bende opong' gi mor, ilo kod sunga bang' jopuonjre mag skund yawuoyi ma Maseno maromo 48 yudo grade mar A mongirore. When we are trying to compare last year's results and the 2022 results, we had 20 airplanes in 2021, 48 airplanes in 2022. A-minuses were 74 in 2021. It improved to 133 A-minuses, and the B-pluses we had 116, and then we've gotten 141 this year. The mean score has improved from 8.8 to 9.6. Maseno ne oyudo mean score mar 9.6. Skund yawuoyi ma Nyambaria e kaunti ma Nyamira bende ne oduogo gi mafua bang' bet e koyo kuom thuolo mar higni malach kendo keto mean score mar 10.89. Magi timore kata doko nitiere ng'ur ni skunde makaluo ne okotimo maber
ka ipimo kod skunde mamoko e gwenge mag Hoho mar Okak kod Masawa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok e skunde mago ma Kaluo wadhi kanyo Western kuma moko kuom skunde mano yudo duoko maber e kaunti ma Kakamega gin kaka Kakamega High School, Butere Girls kod Mukumo Boys. Yawuoyi ma Kakamega no yudo mean grade kanyiero maber ka bende jopuonjre no yudo grade mar A gi points 84 nodhuro. Jopuonjre mang'wen e skundno geno mar donjo e mbalariany higani. Ka bende skundi nyiri ma Butere Girls bende no rienye penj ma higa mokalo ka jopuonjre 16 no yudo A gi mano chwalo means ko margi nyaka 8.7. E kinde no yawuoyi ma Mukumo Boys bende no nyiso maino margi mar somo bang' ndiko points 6.47 kipimo kod means ko mar 5 mane giyudo duoko ma KCSE e higa mar 2021. Jopuonjre manotede skul no yudo grade mar A gi points 81. I want to say that this results is a result of hard work from teachers, teamwork from teachers, and also hard work of the students. And of course, we attribute these results and first and foremost to God, who gave us easy time, who guided us, and we were able to achieve these results. I would like to thank our girls most sincerely for the effort they put in from the beginning to the end. I would like to also thank our teachers. We have a team of hardworking, committed and resilient teachers who worked day and night to ensure that we get the best. It's been a long journey, but I thank God for helping me succeed, because kupata hii marks ijakuwa rahisi. Hii yote ni kazi ya walimu, and this is like an appreciation to them and telling them thank you. You have helped us and you have strained, and it's not in vain. Imechukua muda mrefu kupata airplane, lakini kwa mtihani ya 2022 tumepata airplane. Na nashukuru sana. Wanafunzi 141 wanaenda university direct. They scored C+ and above. Hii jua ipatikana kwa muda mrefu sana. Jopuonjre mopogore pacho ka pod medo rwako duoko maber magi yudo e penj ma klas 12 mano mar higa mokalo. E kaunti ma Siaya gwenge ma Ulafu Shali Aluoch rwako duoko negi mor tok yudo grade mar A gi points 81. Shine japuonjre skundi nyiri ma Moi Girls Eldoret. Ka e kaunti ma Trans Nzoia bende jopuonjre ma skunda Dwen Masegero nitiere gi mor ka jopuonjre 62 duto oyudo grade mar rwako gi e mbalariany. E gwenge ma Tharaka Nithi Muthee Alan Kato bende nigi mor tok bedo japuonjre motimo maber e kaunti no ko yudo grade mar A gi points 83. Nyinga and Shali Aluoch nasomo Moi Girls High School Eldoret to nayudo A mar points 81 to agoero kamano Nyasaye g family kod jopuonje classmates nate to kabet maduong adoro bet a neurosurgeon. I'm Gloria Cherotich. I had a mean grade of B+. I want to thank God for the grade He has given unto us. Also, we thank also our teachers for the support, and the main reason for us for passing this examination is through discussion groups in class, also for the teachers attending evening class and also morning class. Sasa si kuqualify kwenda shule kubwa. Sasa ndio nikaitwa huko. Nikaenda, lakini bado nilikuwa na matumaini ya kwenda chuo kikuu. Apparently the journey has not been a walk in the park, but I had nut to crack. So I had to be up to the task, to take the formidable task, and I have had sleepless nights, and I've been able to gather courage in order to unleash my full potential academically and therefore become an academic luminary. E duoko mar penj manyoland nyoro, skul sekondar ma Chebor AIC monywando nyiri kod jawuoyi onge japuonjre kata chiel mano yudo grade mar D+ kadhi malo. E kin jopuonjre 116 manotimo penj e skul no mayudore e kaunti ma Kericho, jopuonjre 5 kende emano chukore moyudo grade mar D plain. Jopuonjre 52 no yudo D-, ka moko 59 to no yudo grade ma piny mogik mar E. Duoko ma higa ni nyiso ni jopuonjre madirom 30,822 no yudo grade mar E.
Kapod wantiere mane weche mag somo en jopuonjre 1,000 mawuok e familia mochando to notimo maber e piny mar klas 8 higa mokalo oyudo kony mar somo kokalo e chenro mar Wings to Fly mar bengi mar Equity. Kaluwore kod jatatije maduong' mar Equity James Mwangi, 86% mag jopuonjre mokalo e chenro no osedonjo nyaka e mbalariany ka 17,000 kuomgi ni e mbalariany ma pacho ka, 761 ni e mago mapinje ma oko. Chenro mar Equity Wings to Fly nyaka sani osekonyo maloyo jopuonjre 48,000 pacho ka. That was selected, all of them are very excited. As CEO, like our life with enough determination and hard work. At least those who couldn't make, they have a second chance. And those who not make, because 53 minus 14, we still have 29, I guess, 1,000. We have free secondary schools that they can go to. This program is a circular program. So those who are at the university at the moment are the ones who are taking care of their siblings. Those 103 students who got an A, on Monday, they will be reporting to Equity to start their internship. I note that the applications for the Elimu Scholarship Program 2023 are currently open. We plan to select 12,000 beneficiaries, 9,000 of whom will be picked through the Equity Group Foundation. This will bring to 39,000 the total number of beneficiaries under the Elimu Scholarship Program. We urge other partners to join in the efforts to support the access to education for all our children and to ensure 100% transition from primary to secondary education. E giko dira manyien to skunde yawo juma manyien, jonyuol timo ikruok mogik mag neno ni nyithigi ochopo e skul kod gik moko duto midwaro gi godo. Kamano bende skunde mamoko kaka Merisho mayudore kaunti ma Kajiado bende obago odiochieng' ma ike jonyuol gi jopuonjre ne chako skul sekondar madundo. Sharon Ong'ao nigi mathoth. E kinde ma jopuonjre hikore mar yawo sikunde juma mabiro, hikruok makoni kod kocha dhi nyime e sikunde, ka jonyuol bende timo hikruok mogik mar neno ni nyithindegi nitiere e alwora makare. Sikund sekondar ma yawuoyi mar Merisho en achiel kuom sikunde mag ji giwegi matimo hikruok makare mar yawo sikul juma mabiro. Ka jonyuol biro tieko kendo ng'iyo okenge duto ma idwaro gi godo, jonyuol mamoko bende biro nono sikul makama e kinde ma girango sikunde manyien ne nyithindegi. Warado gi Winnie Wangari, achiel kuom jonyuol mabiro nono kendo rango thuolo manitiere ne wuode ma owinjo riwre kod klas 11. I've been looking for an ideal school for my son, and actually this is a place I was looking for. I've gone round the dorms, the labs, the classes, the seats are comfortable, the labs are well equipped, the dining room is good, big enough to hold many students. Extracurricular activities are well placed. There's a swimming pool, the football pitch, volleyball, hockey. It is well equipped. So I'm so happy. Nimepata mahali nilikuwa natafutia mtoto wangu, a comfortable place for learning and also extracurricular activities. Kopogore gi Winnie, bende warado gi Florence Machio wacho ni bang' winjo homeschool sekondar ma Merisho nobiro nono skund ni kapo nono biro chopo dwaro mare e kinde ma nyathine chano riwore gi skund sekondar higa mabiro. My son is in class 8, so he's not due until next year. But I thought, why not? Let me just come and check and see, ask the relevant questions that I would want as a parent and see whether this is a place I can bring my son. I like the space. I like the investment in sports. Which is important. I spoke to a few teachers. I like the investment also in the digital space and also the extracurricular that exists in the school. And I think it would be a very good place for a boy to learn and grow and decide what it is they want. E kinde ma jopuonjre mag grade 7 chaneo sikunde tarik 30 mar dweni, skund sekondar ma Merisho bende osetimo hikruok makoni kod kocha mar bago somb skund sekondar ma Adundo. We are registered as school as a CBC, for CBC and for 844. So we are both.
And so that's why this year we are admitting the Form 1s, and we are also admitting grade 7. And the good thing with our grade 7, one they can be sure of is the 3 pathways envisaged in CBC are well. We have all the facilities that's required for them. Here we have everything, all the 3 lines. Kariuki ojiwo jonyuol mondo otem matek kar nyalo margi mar tero nyithindgi e sikul nikech mano e mich makende mabiro konyogi e kinde ngima mabiro. E kinde ma jopuonjre geno yawo sikunde juma mabiro, skul mar Merisho ma bende en skul mar ji giwegi bende wacho ni gintiere gi hikruok makare ahinya mar bago lai mar somb CBC mano mar nyithindo mantiere e grade 7. Sharon Ongao, Ramogi TV, Kajiado. Ten County ma Homa Bay ochako chiwo sir ne jopuonjre gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni county oketo tenge $100,000 mibiro pogie wards duto ma Homa Bay kachopuok tich ma juma manyien ma jopuonjre yawo skunde. Chenro no geto ahinya jopuonjre manyiri ma somgi jarochore kaluwore koda nok mar omenda iye kod keny moewo e kind weche mamoko. Wanga jiwo jopuonjre ma onge nyalo mondo ket maino e somgi kowacho ni somo en mano mar bero ngimagi e higni mabiro. Before schools open on 23rd, we will have issued bursaries to all the wards. The scholarships, the applications will end on 23rd. Again, before these children from 1s go to secondary, we will have issued all the scholarships. Tumewaongelesha kwa hii maneno na tutaki Homa Bay kuwe juu kwa hii mambo ya teenage pregnancy. So tumeongea na wasichana wetu na tumekubaliana kwamba hao watajichunga kwa winjori. Kwamba hao watajichunga mpaka ile wakati ambao watakuwa tayari kwa hii maneno. Mago moko kuom weche mabende wang'iyo kendo waluwo ni mano kaluwore koda penj ma klas 12 ma higa mokalo. Erokamano nya Musa Oruwe iwacho ni puoch gi pak ne gogo mixed mantiere kak dhimo kuom timo maber. King Kali kantiro Yugis wacho ni Ramogi TV na kubamba sana. Erokamano ahinya kuom ote mari. Bende ote moro kendi nyisa ni Jael jopuonjre otimo maber wamigi puoch gi pak. Shadraka Yeta kantiere Ahero iwacho ni neno Ramogi TV makare sana kendo iwacho ni hayu maber ne Silas Omondi. Erokamano ahinya kuom ote magi kagimedo mana donje namba mar 23600 bende medo mana luwo wako kali Facebook page marwa Ramogi TV. Kikidhi mabor pod waduogo gi mathoth. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka naona meno mbili. Music and so much more. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa.
wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu. Machiegni kendo kawadhi weche mag siasa eni jatend piny William Ruto osingo yawo kambi mar kano mbolea e kaunti ma Uasin Gishu kaka yo achiel mar bero chenro mag nyayo chiemo e kaunti no ma en achiel kuom counties manyayo chiemo michame pacho ka duto. Ruto ne loso e nyasi mar sidho jadolo mar Jokopere Father Henry Juma Odonya kaka jabiskop mar Kitale kama notene kod jotelo mamoko. Elime mare mokwongo e kaunti ma Trans Nzoia nyaka ne yange kaka jatend piny, William Ruto singo ber mathoth ne jodak mag kaunti no. Ahinya to weche mag bero chenro mag pur kaluwore ni kaunti ma Trans Nzoia en achiel kuom counties manyago chiemo mathoth mitiyo gode pacho ka. Kane oloso e nyasi mar Jokopere mar siro jabiskop mar Kitale, Ruto singo tiyo kamoro achiel gi tend kaunti no e jiwo pur kendo chiwo negi mwandu mag pur moromo mondo gimed chiemo maginyago e kinde mag pur. Sehemu ya Uasin Gishu, Kitale hii Bungoma, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kama wakulima. Tayari tuko na mbolea mifuko milioni 4 ambayo tutawasaidia muweze kuendesha kilimo, tuzalishe chakula. Bende jiwo jopur mondo dikra yanga eka giyud thuolo mar yudo mbolea manengone ogore. Wakulima wakishajisajili, hatutaki wakuje mpaka Kitale kuchukua mbolea, tunataka kuwaletea mbolea karibu na mashamba yenu. Ndio tumesema kuwe na cooperative. Bende Ruto singo mar daro od twech mantiere chuny boma Kitale mondo chiw thuolo ne yaro boma no e kinde ber mamoko mosingo. Ile prison iko hapa town tutahamisha muweze kupata mahali ya kupanua mji wenu wa Kitale. Na mambo yale mengine yote uliotaja, mambo ya Kitalale, title deeds ambazo tulianza hapo mbele ikakwama, hiyo kazi yote mimi naelewa, tutaketi chini na nyinyi na tutakubaliana vile tutatekeleza. Gavana ma Trans Nzoia George Natembea bende okwayo jatend piny William Ruto mondo ger mbalariany mar somo weche mag pur e kaunti no mondo jiw pur manyasani e kind oganda. Faidi kabisa kama tutakuwa na university ambayo ina focus more kwa mambo ya agriculture, na tutafurahi sana. Na hiyo upande wa North Rift university zote ziko hapo kwako tu mheshimiwa hapo Eldoret, ziko 3 ama ngapi. Pande hii nyingine yote hii maskini ya Mungu tunahangaika tu. Ruto noten kod jotelo mamoko kamotingo speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula, jatend joten migepe Musalia Mudavadi kod jotelo mamoko. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Ogai mar Azimio Raila Odinga duogo pacho kai wuok tich mano ma juma manyien kodhi tayo romo kod jopiny e pap ma Kamukunji. Romo ni dhi bedo kaluwore koda weche mabedo se wuok kaluwore koda duoko mar yiero mar higa mokalo. Raila osebede piny mar Afrika ma milambo kuom juma achiel kane owuok tarik 13 mano mar dweni. Migao mar omenda okwa mondo ochwal pok mar omenda mano mar ngafa kata ne ute chung od bura mano kaka yonoero mar neno ni jopuonjre mariek to wuok e anyuola mochando oyudo basari mag somo. Motelo ne yawo skunde juma manyien. Mendi en kwayo mabende nogol kod jaod bura makarachuonyo Adipo Kuome e twak mare kod Ramogi TV ka Chris Owino miyo waler. Ndalo adek motelo ne yawo skunde, migao mar omenda koro ikwayo mondo chwal pok mar omenda mar NGCDF ne kuonde chung od bura mar miyo jo od bura thuolo mar chiwo basari mag somo ne jopuonjre ma wiyegi bith to wuok e anyuola mochando. E twak mare kod Ramogi TV, ja od bura makarachuonyo Andrew Adipo Kuome oywak ni nyaka sani osemana yudo omenda maromo milion 7 kende kuom omenda duto milion 158 ma od bura makarachuonyo onego yud. An nyaka donje bunge ma kende higa manene gi maneno. E kinde mokadho te ne waonge kitabu. Kata ka dek moro nyalo bedo te ndiko moro ma thin kabisa. To mae tingini wawuoye higa gana
2022 nyaka 23 financial year mabiro rumo on 30th June tarik 30 mar dwe mar auchiel. Adepo wacho ni thoth jopuonjre mawuok e anyuola mochando oketo geno gi duto e kony mag basari kendo leo mar CDF dhi chocho chenro mag somo e kinde mag dhi yawo skunde gi juma manyien. Nitiere jonyuol ma ok nyal. Kamoro bwana Njuguna winjo bedie MP kaka no sebedo chon to kapok no bedo winjo bedie mondo ne chan ma jopiny godo ginyruok maginyorego. Anan bunga ng'eyo. Jopiny inyore gi ywak kamora mora. Iyawo skul onge kata nduru. Basari ni ema konyogi. To ka ok onyal chiwo pesani, ochalo ng'ama wacho niya, kichandori nyathini koro wadwa mondo bi ochandre moloyi. Matimore kata doko ni piny owacho mamalo ne osingo mar cholo pok mar omenda mar NGCDF ne kuonde chung' od bura duto kochopo tarik 9 dwe mar 12 higa mokalo. Adepo bende okawo thuolo makamano mar puoyo skunde makaluo mane orienye piny mar joklas 12 mane ogol duoko mage kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Maragita chwado ni giero kamano makende. Kenda miyo gi ongera makende. Kenda pako gi kabisa. Kawacho ne genia meduru timo maber mata molo kata kaka utimono. Nikech nitie skul mana ang'eyo motero nyithindo 250 e penj to ji 18 kende moko yudo university. E komachielo, Adepo otielo nigi kaka jotelo mawuok kaluo giikore matiyo kod jatend piny William Ruto e chwelo chenro mag dongruok ka bende ojiwo jatend piny mondo oti kanyakla kod ogai mar Azimio Raila Odinga. The head of state, the president mar Kenya, and Dr. Samoei William Ruto. Onge gima ng'ato nyalo wacho mane adieri. Kwase recognize mano. Embo jatendwa mar party ni. Recognize mana chuth kendo maber kabisa. To biro yudo katiyo kodwa yot mokadho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mago gin omenda mag CDF mok ngaf kaka na wacho mbele kanya timo mos. Kawadhi nyime kaunti ma Siaya en kambi moro marego mok kuone kaunti ma Siaya mong'ere kaka mtaa Mezmel jiwo pur mar oduma marachar mondo kik gike mwandu e counties mamoko. Wuon kambi no Millicent Tom wacho ni oketo maino mar uso mogo e alwora ma Siaya kata obedo ni okalo e midhiero mar nok mar oduma maler. Senta Makamito Asembo Bay, kar chung' od bura mar Arieda. Pong' rego. Millicent Tom nochako ohala mar rego mogo toka sikunde mane ose oduma kod oganda golo kwayo mar mokarega. Kwayo moko biro mang'eny ni koro ukelonwa oduma usekelonwa oduma ndalo mang'eny koro miwauru mogo ma grade 1 ema koro na decide mondo koro akel machine mantie kani mano higa 2009. Nomire ting mar yawo kambi mar Crystal Distributors Limited makoro en achiel kende marego moko fuko e kaunti ma Siaya. Eric Kizito majarego lero okenge magiluo e rego mogo. Oduma kobiro to gima kwongo timo kod oduma apimo moisture mare. Moisture mar oduma kaber onego bedo 12.5 nyaka 13 mano nyalo regore maber. Oduma ni akawe to watimo sorting out, wanigi kichungi, wakete kichungi irudhe, kose rudhe kanyo buru wuok, osogro be wuok, then todonjo elevator 1, elevator 1 kawe tere nyaka e destona. Kose chope destona kanyo, kanitie kidi moro mane odong' moko rachungi ogolo, kata osogro mano odong' ka rachungi okogolo, destona no mane tije, obro golo osogro kachiel kod impurities machielo. Kose di kanyo, tobro wuok todhi e polisher. Polisher kae nitiere gimiluongo na abrasion. Abrasion timre e polisher kae ndigo ma ido ka oduma girudhre ka nitiere chuodho moro amora moko e oduma, idhi do ka girudhre kanyo ka nitie foreign material mane nitie kuom oduma, sama girudhre no material no wuok. Ae koro oduma modong' whole grain maler, marachar maler, owuok e polisher kanyo todhi e elevator 2. Elevator 2 no kawe to tele malo nyaka e crusher. Koro crusher kanyo ema koro rego chakore. Gunde donjo koting'o oduma to wuok ka gin mok tedo kuon.
wan gi packaging mar kilo achiel, wan gi packaging mar kilo ariyo, wan gi packaging mar kilo abich, aeto wan gi packaging mar kilo 20. Otom wacho ni lony magitiyogo e rego golo mana sakla mar oduma kende ma ok okolo oko chuny oduma kaka kembe moko timo. Jochiemo mor. Dana mor gi wach mar Crystal ni. Omiyo wayudo moko fu e kor gweng' ka maginwa winjo mna buore e taonde madongo dongo. To tinde gino mane osago ka wamor makata wan de ando ka chamo huko. Tinde moko huko wayudo kendo wachamo e nengo mar rais maber. Odiochieng' kodiochieng' abiro rundo mogo kae matedo nego wenda kuon mamit kendo ayudo customers mang'eny kabisa. Customers ohero mogo ni nikech mogo ni yom kendo omwonyere mamit. Ohala mar mogo omiyo Otom ondiko jotije 14. Kendo nyithindo matiyo iye ka be nyithindo ma chunygi ler rito koda demo tigi maber. Dongruok man ben koro kelo machine ma digitize manyalo timo tan 10 odiochieng' achiel. Crystal kwa donje 10 tan per day wanyalo employ over G100. Kata kamano Otom yuago pek mar yudo oduma ka owacho ni samoro ginyiewo oduma e chiri maboyo kaka Kitale, Eldoret, Busia, Narok kod Sirare. Siaya ka baba wa ka endi onge oduma ma ji luongo ni bando. Samoro wadhi e chiro nyiso ni kawuono oduma yudre ka oro lori dhi ng'wech to ka chopo e chiro to ni joma dongo kano osebiro mosekawo oduma te trailer madongo dongo. Idhi e chiro lori duogo nono to en asara maduong' kabisa. Samoro oduma mokelnwa pieces ng'ato kelo oduma ma yellow, ng'ato kelo oduma ma brown, ng'ato kelo oduma ma rachar. Koro quality mar mogo to nyaka wa maintain. Millicent Otom jiwo jopur mondo orwak yore manyasani mag pidho oduma kaka kuoyo pi e puothe kod komo kothe manyalo nyak kata piny otuo. Ray Polo, Ramogi TV. Kowuok e mogo ma mtaa mano ma kaunti ma Siaya wadhi Kuria East kuma jodak ward mar Nyabasi East sub county ma Kuria East dwaro mondo piny owacho ket maino e losa peini ka giywak ni rach mag peini thiro chenro mag dongruok e gwengego. Jojuma nigi mathoth. Rach mar peini pod en midhiero maduong' mayudo oganda e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori. Gwengego mag Nyabasi e sub-county ma Kuria East en achiel kuom gwengego e kaunti ni ma Migori mabende oganda koro ywak ne apeini pod richo mokalo. Upande wa bodaboda unakuta mvua ikinyesha, bodaboda anakuwa na kazi ngumu sana. Mvua ikinyesha kutoka Nyamtiro, bodaboda barabara haiwezi kapitika. Oganda gwengegi wacho ni rach mar apeini koro sethiro chendo magi mag nweng'o kaachiel kod kata wuoth. Hata saa hii hatuna mahali pa kupeleka labda chakula kwa sababu ya uchukuzi. Na hali ya uchukuzi ikiwa nzuri, tunaona kama pia hata mkulima yule ambaye wa karibu ananyanyiswa hawezi kuumia sana. Kuu sana hapa Kenya ni bodaboda. Na unakuta hasa kama kwa mfano hii njia haipitiki, hatuwezi tukapata kipato kingine. Oganda gi moriko ni wuoyo e gwego mag center kamoriko ni Chakayanga, chendo mar gedo, mar apaya, mabende idhigo lam, maromo mita 700, kod rogno mar piny owacho, ma ochung' ne gero apaya e bombe, mabende ong'ere kaka Kenya Urban Road Authority, ne owacho ne gimor, ne gidhi neno apaya mogo lam mokwongo e gwengego. Kata kamano, ywak margi en apaya mathoth, koro pod richo e gwengego. Ya barabara tunaona serikali mmekaribia kiasi kwamba mnataka mtusaidie kwa ujenzi wa barabara, na haswa sana katika soko hili la Senta Nyabusungu ambako tunaona ni kitu kizuri. It is not ordinary for an urban roads authority to come to small urban centers and improve the status of those urban centers, and this is the true meaning of bottom up. Today we are here, we have brought the contractor who is going to start construction, upgrade to bitumen standards. Siku ya leo hapa center tunafurahia kwa sababu mheshimiwa ameleta maendeleo ya barabara ya lami, which has marked also part of that history. Jalbura Kuria East Kitayama Marwa maneo chopo e nyasi maya wayanga chendo mar gedo mar apayano maromo mita 700 ma idhigo lam e boma tino mar center. Ne owacho ni bedo ni piny owacho mar county koro poko chano moko bombe matindo koro sekelo pek e loso peini mathoth e kor gwenge.
Kimeturudisha nyuma kidogo ni kwa sababu hatujapanga physical plan ya Jamtiro, Center, Kegonga, Ntimaru zimechorwa lakini hazijapitishwa kwenye bunge la assembly ya county. Na hapo labda nitachukua nafasi kumuomba gavana wetu Ochilo Ayako aweke bidii kidogo. Kitayama ne owacho ni e kinde romo mabende ne gibedo godo kaka telo moyiere kaunti ni ma Migori kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e gwego mag Nyanza. Jatend piny Kenya ne osingo ne dhi siro weche mag gedo mag apaya e kaunti ma Migori. We were with him in Kisumu. We were with him in Homa Bay just last week. We were with him in State House, Nairobi, and we discussed these matters of upgrading our roads to bitumen standards. And he has graciously agreed that Kenha is going to complete the road that is incomplete as we speak. Moko kuma peini ma ogande kaunti ma Migori dwaro mondo koro piny owacho otiek gedo maggi gin mago moting'o mowuok Tarang'anya nyaka Ntimaru kaachiel kod Madoero mowuok Masara nyaka Meru Bay. George Juma, Ramogi TV. Tend boma ma Kisumu koro yango ni chendo mar tero johala e chiro ma Uhuru Business Complex e Juakali osechopo tamalo 80 ka igeno ni johala buora mawuok Garissa Lodge, Apindi Street kod Nyamlori biro chako loko kanyo chakre tarik 1 mano mar dwe manyien. Thoth johala dhi nyime kod gero stalls magi kendo jalopa mano tend boma ma Kisumu Charles Omolo wacho ni chendo no dhi nyime kod kwe. Omolo owacho ni gidhi chuogo aput mar telo mabende biro tayo chiro no kuom higa 1 ka bende sani gi apis ma johala biro tere ywak magintiere godo e wi kaka tayo chenro mag chiro no. Ma wase nyalo mar kelo johala atamalo prochiko osedonjo ka kendo gedo dhi mbele kaka nyalo winjo e toka kata nyalo neno. Gedo dhi mbele kendo wasetime ma smooth, ok waseneno weche modhi maricho. To kanitie weche ma challenges moko koskune mantie kumigede kuma oganda oriwore, wawacho ni kochakre wuok tich ma en tarik 22 waloso mesa mar tero ywagruok moro amora, wachuogo duol ma dwa tayo weche mag chiro iluongo ni interim kuom thuolo mar higa 1. Duond ni biro bedo ni ng'iyo affairs gi weche duto mawuok e chiro mondo mi wabed ni wagolo johala e ndara to wakelo gi ka to ok gibedo gi hinyruok moro amora. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Adwanu nyisa kaponi an gi thap kiber ka wadak kamoro achiel koso ber ka en odak gi jaode machon. Gikoro wayudo weche mag tuke kuma maloyo jopuonj 200 mag adhula osidho simbo mag